okimi ng'ata tich nyaka chieng pesa chope account kanyo kende umi winjo ka CDF onge gimoro ne ni pending bills to kendo proposal cha kaka nukete cha ochalo muma dwani luwe ma okibadhori kata dhi bathe kidwa dhi bathe kata ni dwa reallocate pesa mane isegolo nyaka ndik mana barua ne board kendo board nyaka bed piny ma approve ok en gima yot ahinya situation ma ng'ato nyalo bedo jachir makwal pesa mane oterno nego tim project ni koro project otho nikech ng'ato okawo pesa osoyo fukune mano to koro sirkal ni kodi iga ka iga in fact diriyo kata dichiel jo office mar auditor general biro mondo audit pesa go e constituencies te 290 kato gichagi audit pes mine miluongo ni ngafcha omiyo audit lich kanyo the audit trail en gima serious kuonde ma samoro pesa osechachni iseneno ka wajumbe moko osemaki modhiye mamoko bende osetue ne wach mar CDF ng'ama oseikore mana mar dhi e jela to nyalo kwale to kaka nolose chagi kako flow nyaka ma projects go tim ma project no bende nyaka bed gi oversight kendo muwuok ka office of the auditor general en gima very serious gima oka nyal yiego kata ka colleagues gatime jogo ma wan go de od bura ni nyalo wacho ni an jo wang'anga nokogona kura omiyo kanyo kikitere wach mar basari lakini otimore aparo ni kuonde moko onyalo timore pok ta winjo kama iwacho notimore kama to kapo ni en gine is very evil nikech ineno ji nyaka gwenyre